Erokamano nya Alia Beach kuom keto wangi maro e nyasi mabende osebedo e county no ma Homa Bay. Uwo kono kendo koro wadhi weche mag chudo mar osara kuma duol matayo osara mag jotije piny owacho mano SRC koro wacho ni chenro mar medo osara ne jotije duto mag piny owacho biro dhi nyime kaka no chan kata bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni moko kuom jotije piny owacho ok onego medo osara. Jakoma SRC Cherop Mengich wacho ni kata ka gibiro winjo pach jopiny e wi meto mag osara go chenro no mitayo kod pend chike ok bilokore. Edwin Okoth miyo aler mathoth. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. Tafadhali. Hiyo mshahara itakuwa hapo. Mimi nimeona watu wanasema mshahara ya kuna watu fulani, hapana. Hiyo mshahara ingoje hapo. Ndalo achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jotend piny owacho mamalo kaka en kod jotend migepe ok bi kawo meto mar osara. Duol matayo osara mag jotije piny owacho SRC koro wacho ni osach jotije piny owacho duto ibiro medi kaka ne ochan. Jakom mar SRC Cherop Mengich ne wacho ni paro mar jatend piny Kenya ibiro mana nywande loso chenro no. Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback. So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual. SRC wacho ni migawo mar omenda oseketo thenge omenda maromo siling bilion 22 gi milion 600 mar medo jotije osara kama ibiro med gi kinda 8 nyaka 9 hik omenda machakore dweni. Out of that 22.6 billion, the amount that is allocated to state officers is 574 million. For the teaching service, it is 9.1 billion. Okay? For the civil service in the national and county governments, it's 6.78 billion. And for other public officers, it's 6.15 billion. There are parastatals, there are universities where the vice chancellors and the MDs earn more than even the president. I want to know what those people, what they do. Mengich bendo yie ni nitiere jota tije bede migepe mag piny owacho mayudo osara moingo jatend piny Kenya kendo koro nitiere kaka inyalo duoko sache gi piny ka orak ma omigi orumo mondo difuok mane kin jogo mayudo osara matin mogik kod jogo mayudo osara mamalo mogik. Are there public officers whose pay is above the president? And let me confirm to you, yes, they are. Right? We have state corporations whose CEOs earn more than the president. Is that the right positioning? We don't think so as a commission. Most of CEOs in many state corporations are on contract basis. They are on renewable contracts. They're not, very few would be permanent, which means that as and when a contract comes to an end, then there is an opportunity to now adopt the structure that has been advised. Medruok mar osara biro kelo fuong'ruok ne jotije piny owacho e kinde mangima medo ridore kendo osuru ma ijuogo jogo matiyo bende idho ka oriwo mano mana 1.5 ma onego chak ng'ad dweni mondo gergo ute ma nengogi ni piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. E medruok machielo mae en mara